Wadhi Sigana. Nyako Ramogi mana ka juma wakelo ni chendo mag gin kanye. Kawuono amenyo ni Humphrey Okello. Mane jambetre machon mar Kenya e pinje ma Amerika, Berlin, Belgium, e kind pinje mamoko. Jambetre Okello ne osiep jatend piny machon, ne Okello ne osiep jatend piny machon Daniel Moi. Kata kamano ne ok odonjore e siasa kopogore kod tijene mag mbetre. Walter Nyambaga miyowa sigand Humphrey Okello. En sigana ma imiyowa kod min ode mama Margaret Okello mamiyowa kaka Jambetre Okello ne ochako sombe. En to somo Ng'ea primary school. Ng'ea is just a few kilometers from our village here. Kaito kutieko okadho penjene maber kabisa. His dream was to go to Alliance High School. Toknoka we Kuro because apparently from his story, Nondiko Kuro second choice, and they were not taking second choice. Okay. Then he was the second best in his class. Kaito kodhi temo mondo kete maseno. Maseno looked at him and he was big. Okay. Yeah, they called it apparent age. Okay. Bankane apeo kolwar maseno. Okello nodhi Uganda ntare. Yeah, then from there he went to Uganda to. So seche manodak gi uncle ne Kampala to nosiko komanyo school. Then oluar ntare high school gi Luongi. Okay. They were wondering gimomiyo jo Kenya to noko kawe. Okay. To wacho na Misongo ni no wachna na my age was big. Misongo koni is I'm aware of that. To give you qualifications warwaki. Mutieko ntare okadho gi maber ndalo sa division 1. I Biro University of Nairobi to do Bachelor of Economics. So utieko in 1967. Okay. Okonowa kaka ne ochako tije. Ochako tich gi sirikal. Okay. To ochako tich Ministry of Commerce and Industry. To tere mondo bi obed trade officer in Mombasa. Oh, okay. Yeah, koro bedo provincial trade officer in Mombasa. Koa kanyo to duogo Nairobi. To kore mobedo industrial development officer. Tijene ber, kendo jatend piny machon Daniel Arap Moi ne onene kod wang' mamuol. In the year 1973 or 74, we were appointed mondo dhi oti oko. Okay. Yeah, so that is from 74. Tudruok mare gi Daniel Arap Moi ne chalo nade? Ok apar ni nene en political strings. En notie tiye wiye mane miye. Okay. Tije manotimo go iko. To ne en kod kitudruok makare kod Daniel Moi. To gin pinje mage mane obede kaka Jambetre e weche mag ohala. Koro bedo seconded gi Ministry of Foreign Affairs. Koro bedo commercial attaché in Germany. Emobedi. Bas koro kowa Germany. Bas 77 wabiro Rusa, kwai Rusa. Koro wadhi Belgium. Okay. Pod under commercial attaché. Koro Belgium kae ema koro loke mobedo deputy ambassador. Wapenjo kit ting' mane en godo kaka jalup Jambetre e kindeno. Koro ting' mar jalup ting'e ni sama jalup onge to en ema entie. Koro ne pod otimo matin mag trade to mag mbetre go bende otimo. Margaret miyowa kaka ne gigoyo tiklo e pinje to kod kit kaka ngimane chalo. Koro ing'e ni Belgium kae to koro was like multilateral. Nikech koro ne otiyo gi EEC, I mean, or respond to gik ma sirikal, between sirikal gi EEC. Pinje ma moko ne gin also accredited to Netherlands and Belgium, Luxembourg. Mago duto pinje mane koro gidhiye
plus ma isigieki bendo donje. To bende ne en kod midhiero mag bedo jambetre. Nyaki tu line ma sirikal gi gima gidwaro. Samoro iparo ni gima idwaro ni, ma idwaro loso gi jopiny ni e maber. To samoro the sirikal ok dwar ni mondo time kamano, they want to do it another way. Okello ne mor ni onge kod mibadhi kata chilo mane miene. Kendo aparo ni nitie kinde moko manokona gani magi an kata kachamo sukuma na mesa kae to kalo behind me. Because ing'en ng'ama otiyo marach to biro rango ga toke, tipo ka ng'ato dwa lawi, tipo ka nitie gimoro maniketho, nitie gimoro manichamo marach. So kanyo to he was very proud. Notiyo ni sirikal maber gi chunye duto. Ere kaka ne obedo jambetre to kendo en wuoro ma nyithinde rango. Nohero nyithinde. And ne wadak maber gi kwe. Jogweng' bende nodago gi kwe. Sigand lero ni ji ne pongo dalane ka dwaro kony mopogore opogore. Nikech ne en gima konyo orphans and vulnerable. Samoro nwachoko nyithindo go mane wasechako konyo go, wachoke dala ka. To wabudho. Moko be we could have overnight here. Moko be wadak go kata even after he was dead. Pod wan kod moko. Okello ne jachiwo kendo jakony ne rowere e chenro mag somo to kod sikunde buora. Gima ne mare ok ne mare, he was sharing it with the community. Kikonyo ji in the society timor, because even Nyasaye bende wacho it's good to give than to take. Bende sirikal osechoro lwete kata bang' tich makare mar jambetre Humphrey Okello. Kawuono sama nang'iyo what to show you, ayudo barua mane giterminate godo tije ni koro kinde ne oromo. And I looked at it and I felt ni sirikal wasted the brains moko nego negi waste, nikech ondikne ni compulsory retirement leave. Yeah, but koro kone ni neni ka leave ni from this time to this time you retire. To gitije manotimo duto nikech gimoka nyisi kane waduogo dala ka. Okay. Yeah, we served in America also. From Belgium we went to America. Okay. And a diplomat majite kata jo Africa mang'eny nohero. Mane ji wuoro ang'o momiyo pok obedo full ambassador. Okay. Margaret ne kod mor e chunye kaluwore kod kit kaka ne gitime limbe apise mag jambetre buora kendo bilo wacho koda ka Malkia Elizabeth. No, I was behind him. I was behind him. And then koro ene mane en ng'ano. Ni mane wuod nyasi mane odhi kanyo. But yeah, it feels good. There was a time also mane the king of Luxembourg uluongowa. Bwadhi dalane. Bwanindo. Ok wan kendwa, but all the diplomats mane nitie e Belgium. Ne wadhi mwanindo kuro. So magi duto feel good. Aneno ka en kod former president Daniel Arap Moi. Yeah, Maeri kane en deputy ambassador in America, US. Moi nobiro lemogi. Okay. So kaeri Moi ne miyogi life membership mar KANU. Okay. Mane pesa man kanyo. Oh, ne nyaka bi bed jakanyo mar ruling party. Yes. To ka ne gintiere Kai KICC. Mok KICC. Ma paro ni en Geneva or somewhere. I can't remember. Okay. But Okene kwacho representing Kenya at an international conference. So nodhiga meetings mang'eny. To nodhiga meetings mang'eny in Geneva. Yeah, to represent Kenya on international forums manentie Geneva. Nyakora Magajwang' erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani.